kichako ni wacho ni nitiere challenges mathoth. Kia kwa semulo moko ka nitiere moko mapokwa mulo be ni nyalo medo moko kuom achiedh nade kata challenges ma jogo ma nitiere kod ng'ol mar winjo kale gi sane to ere kaka inyalo tiek challenges makamago. Challenge mokwongo nen mar inclusion no. Inclusion pokwa kaka Kenya ama kuonde mamoko yudo ka pokwa embrace the inclusion part mag jok ma ong'ol gi yore gi ng'ol mora mora. Koro wach inclusion no pod en challenge sana mantie. Number 2, wan gi accessibility. Joma nigi ng'ol, especially nigi ng'ol mor winjo, iyudo ka pod gin gi shida mar accessibility mar kata ka yore somo. Iyudo ka kodhie ntie a very few of the schools kata TVETs kata colleges manyalo accommodate gi. Koro iyudo ka ntie accessibility challenges ma pod gin go. Duond gi ok winjre to watemo sana mondo wabed gi wa embrace jok machal kamagi mondo duond gi ang'e ni gionge duol kaka wan gi duol lakini gin gi duol through giwuoyo gi through sign language mondo sign language obed recognized of more value like other languages. Yes. Atunya kasani wanyalo wacho ni sign language